nyingi kanyo, erokamano kuom ote machalo kamano. Nyaka Ramogi wadhi nyime kod weche manyien, waduogo gi weche goeko mag oro mabende kwako thoth gwenge e pachoka. Gavanas mawuok e gwenge mayudo koth matin obuogo dhi e doho mar kwedo kaontis mamoko madwaro mondo medgi e listi mar agulu mar kaontis mipogo omenda mondo mi okonygi wechego mag dongruok, omenda midendo ni equalization fund. Kokalo e riwruogi mar Frontier Counties Development Council, giwacho ni omenda no winjo okony kaontis mayudo koth matin ahinya gi e kindeni maoro kwako kaontis go. Giwacho ni kaontis manyien madwaro mondo giyud pok agulu no ok ochopo dwaro mar katiba mondo giyude. Resources set aside for fighting hunger and difficult climatic conditions in northern Kenya and FCDC counties must be for that purpose. You know the number of ASAL counties. There are historical issues to that. So we are saying what has been set out in the Constitution, the equalization fund, is to speed up development in those areas for the next 20 years after 2010, so that those areas can catch up. It was a deliberate move, you know, by the architects of the Constitution, so that the years lost due to deliberate exclusion from the national cake. But when everybody else now wants to be part of that, then it defeats the purpose.